Fredrick Pulei mawuok e kaunti ma Kajiado obedo jaloch mar siling 500,000 e shabiki kaende jackpot. Pulei ma en japur noyudo makare tuke 11 kuom tuke 13. Kanoyudo mich mare, Pulei nolero ni obiro tiyo gi omendano e yo yawo ohande mar pidho gwen gi dhok. Nyaka sani ji maromo 26 osebedo joloch kendo yudo omenda maromo milion 13. Ka idwaro donjo e piem mar shabiki kaende jackpot, or ote machuok mar KJP e namba mar 29063. Inyalo bedo jaloch mar siling 500,000. Jana nilipata ujumbe kwamba nimeshinda shabiki. Nilikuwa pale nyumbani, tulikuwa na mke wangu, nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante kwa sababu nimekuwa nikitamani kushinda. Nimekuwa nikiona hii game inacheza kwa TV, na kutoka wakati nilipoanza kila wakati ninaona watu wanashinda, nasema Mungu atasaidia, siku moja nitashinda wakati